Wachki pak ne mili nyaboma kuma report manimba nya kendo joka baba mosu no ya oreuru. Wadhi nyime joka anyo sekta mar bodaboda ni ochuog chik matamo ng'ata donje sekta no kaluwore ni thoth ji mawito tijegi sani laro kod gi tich ma ok odewo dhi e tiegruok mora kendo miyo kata mana rita kwe bedo kod ng'ikruok. Jokanyogo noromo kawuono e bura ma okelo kanyakla jodito mag arita kod migepe mamoko matiyo machiegni kod sekta no kaka jochiw okumba, jochiw hola mag apiko, jodito e migawo mar apaya e kind mamoko. Kagitwak gi ute mag fwambo bang' timo twak kendo yudo puonj e wi weche mag arita, ber kao okumba bende, ber mar kungo to kod rito chike apaya e kind weche mamoko. Jakom margi e pacho ka Kevin Mubadi olero ni gene ong'ala manyime mar chwalo lai manyien mag ndikruok e kindgi giwegi mondo gigol joma undu e kindgi. Marwa nikech boda en sekta maduong'. Sani kata wan ji 1,000 to kidhi Migori idhi yudo jo boda moko. Koro president marwa Bwana Badi ochung'nwa mowachonwa ni jo boda nyalo yawo kata bank mamargi. Jo boda nyalo yawo insurance mamargi. Mako chakore as from next month wadwa ni mondo broad based government mantiere kani oparwa kendo ng'e ni boda ni sani osebedo sekta maduong' to ken mar kuo machoncha. Ja boda reform kendo ja boda dhi luwore gi chike ma sirikal dwaro nikech sirikal kobiriwre gi boda kamoro achiel to wadhi tiyo kanyakla achiel. Tunaenda around the country kuhakikisha kwamba tunaleta boda wetu pamoja on matters peace, security na economic empowerment. Tunataka vijana wa boda wajitambue kwamba wao ni nani na umuhimu wao katika nchi yetu ya Kenya, na kwamba wasitumike vibaya na wanasiasa na wale watu wote ambao wanataka kufanya vurugu katika nchi yetu ya Kenya. Kitu ambacho tunataka sisi ni amani, na Ministry of Interior iko na lengo moja la amani Kenya hii, kuweka security ya kila mtu ikuwe sawa. Tumekuwa hapa kuwahimiza na wana bodaboda kwamba tunawajali, na ya kwanza ni kwamba usalama ni wa muhimu, na kueleza kwamba watusaidie kwa mambo ya kuweka usalama katika nchi hii, kwa sababu wakifanya na serikali watakuwa na a lot of benefits kama SACCOS. Lakini ya muhimu ni kwamba tumewauliza pia kwamba watusaidie kutoa wale vijana ambao wanatumia bodaboda sana kukosa usalama na kunyang'anya wengine.